and kiwinjo kata ka rowere wacho ni gimiyo ok inyal yudo tich. Ki apply for tich, tikoni ni ionge experience, ikoni ni ionge skills. Moko bende kata ki apply tich to ponono wat ni more mariyo ni kacha. Kada wawacho ni nitie kone nan rawera na apply for a CEO, na analyst to Royal Media Ka. Na apply for a CEO position. Na yude without any connection. And I'm saying this on live. Until awacho in a public space. Koro at the end of the day, rowere magima banyalo wacho kapoka aduogo in terms of our responsibility. Attitude mar rowere be onego change. Onego walokre nikech gima challenge be mar rowere ntiego kaniji ng'iyo white collar jobs. Makata Joyce aeni in rowere mong'eyi ka gimanyi to ging'eni Joyce an CV aoro ni kanyo mar mondo timre gi kia ni mondo ichop kama intie kani. Ntie a lot of ntie gik misa timo in terms of dongruok mari, in terms of learning this area, in terms of your passion, in terms of your studio. Sani de beni ni biro let Royal Media Ka okinyal bedo gi tijni. Kata winji kata kapoko chako studio gik ni make sure ni nyaka bed to how it should be. Koro ntie ethics. Koro rowere be ma Kenya nyaka wangi attitude wa. Ok wanyal bedo ni wadhi bede office. Omiyo serikal through the TVET program. Ingene sani TVET sani okel in every sub-county. Monde, yudhe mondo ng'i wach ni can we ng'iyo wach mag skilling. Countries kaka Canada, awach ni sani, kidwa manyo any skilled plumber, kidwa manyo any skilled technician, mondo biyo los nigi moreot, kata weche mag funde, ibro yudo kijende kanya, to kuonde go ema pesa ntie. Kata sani ka wadhi e gweng, ni koro idwa manyo, kijana moro mantie gin matin, to mabro biro to kisa chulogi pesa moro matin to gidhi gi chamo gimoro makech gichak giduogo tij go okti. Koro at the end of the day opportunities ntie. Koro wadog koka serikal. Wach mar employment ingeni en absorbing mag rowere e weche mag tije. En gima is across sector. Nyaka wangi sectors mag health, nyaka wangi sectors mag environment, nyaka wangi sectors mag environment, nyaka wangi sectors be mag business. Koro serikal nigi funds mag youth. Wangi Youth Enterprise Development Fund. Ma miyo rowere pesa mag loan maginyalo timogo biashara. To Youth Enterprise Fund gi ntie in every sub-county. Inyalo access Youth Enterprise Fund through officers mo antigi sub-counties. Wangi Women Enterprise Fund. Mago rowere ma joma nyiri. Gi be joma mine. Wangi gimilongo ni Uwezo Fund. Magi funds mag youth. Koro at the end of the day, king'iyo opportunities mabe youth ntiego. Wangi opportunities ma youth nyalo, but youth be kiloso go to giwacho ni pesa serikal ok gidwar. Ingeni pesa serikal to giwacho ni pesa serikal ok gidwar. Ang'o momiyo mag biro kalore no gidwa pesa serikal to mano pesa mabendo ketne gi kanyo mar mondo mi ginyalo konyo mondo ginyalo konyo. Koro at the end of the day intie sensitization to sensitization ok nyal tim mada gi serikal. Sensitization nyaka tim gi schools, nyaka tim gi jonyuol, nikech kopo ni wan gi nyithindo ma attitude gi are not good towards gik ma ginyalo timo in life. Nikech ng'ato biro kwayi pesa kamar lunch. To kopo ni giriwre group giyuda 100,000 mondo gitim go biashara kaka youth, bo gidwar. To kobe giyudo pesa mar 100,000 no, pesa no gobe gibiro poge, gichame, kaso gichak gilal. To ok awach ni youth te richo. Joyce be ing'eyo ntie youth ma are very diligent. Kidhie constituencies, kidhie counties, ntie youth ma me pride mar bedo mar ng'iyo kaka rowere nyalo timo. Ntie rowere ma kidhi yudo ka en gi car wash kanyo, to en gi salon kanyo, to en gi kikundi mabe okeno kanyo, to koloso kodi, to koni mare nyadwa ni gini kogro kama, ta dhia kao loan kama, ta expand gigi kama. Koro ntie youth mang'eny matimo gigi. Wan gi National Youth Service. National Youth Service an opportunity mo yaw ne youth mar mondo gingi first ipuonjo gi on paramilitary training, just a way of physical and attitude and responsibility to the nation. Kaso wan gi skilling, ipuonjo moko driving, ipuonjo moko issues to do with farming. Magata the potato grafting space Moango is the biggest in East Africa. Miti mo madagi NYS. Koro magi opportunities mantie kuom youth.
Koro gima be youth be dwaro. Youth dwaro an enabling environment. To enabling environment a responsibility ma sirikal onego tim. Ing'eni sirikal ok onego mi tich. Sirikal to bende telo mar Uhuru Kenyatta ne ochiwo lwasi makamano ne rowere pacho kae. Telo mar Uhuru Kenyatta osatime momiyo ang'eni en gima abro chal ka gima anyalo go kata gita e liend diel. Because infrastructure en gima very key because king'iyo gino ng'i expressway. Inge expressway jomoko mane go wacho ni expressway o pesa mang'eny. Expressway king'iyo kidhi pinje maoko ing'i kaka tourists gi investors value a nation and kako nyalo chope airport modonje conference center modonjo team meetings manotimogo to time thuolo matin koro impact magino dhi kelo in terms of investors inge even some of the big conferences miyudo ka timre iyudo ka conferences moko timre kata ma nigi 3000 people ma land in a city jogo ko land the boosting of economy that thing is going to do. Tinge maber niya, tourism is one of our historical sectors. Mosa bedo ka boost our economy as a country. To gima no timre gi tourism, COVID otimre, challenges otimre. To tourism ni, en gima osa bedo gi challenges. What will Expressway do? Expressway di yao that. Expressway di miyo, even in terms of ease of movement, di bedo mayot. Yore masani otim. Iwacho the dual carriageways mitimo, bypasses mitimo, and this place ma industries. Ingeni ya, gima pod ji onego ng'eni ki yao ndara, tiketo industry achiel. Awach ni industry achiel. Gima dhi timre ni idhi bedo gi yudhe ma that area and beyond donje tich kanyo. Ka gidonje tich kanyo, ichulogi. Tiende ni jok michulogo ko bedo matuo. To nyalo timre nade? Iyudo ka a clinic chako bedo kanyo. A doctor, job mar doctor bedo created kanyo. To ka gidonjo kanyo, to obro ginyiewo mtoka. To mtoka ni nyaka ibed insured. Insurance companies be chako bedo kanyo. Koro the ripple effect mar keto an infrastructure ma President Uhuru Muigai Kenyatta will lay in this foundation an impact more than enough for us.